Esekano machielo en ni oganda miche ma odak e kar dak mano ma Ododa e sub-county mano ma Suna West seyo piny owacho kuom chenro mare mano mar darogi e kar dagno mondo mi gichiw thuolo ne gedo mag ute ma nengogi ni yot kata nengogi ni piny mago mong'ere kaka affordable housing. Gikoni kata obedo ni yande pok giyudo ler malong'o e yor andika mayango ni mondo mi gidar e lopego ma gikoni ne ginyiewo moloyo higni 40 mokalo muko mag uti kata udigi masanja e kar dak makamano otieno ma piny orugodo kawuono nyiso ni sirkal darogi e tok chik. Familia masanja sani bende koro onindo e koyo mano e kar dak makamano ma Ododa bang' muko moko kuom udi ma gintiere godo mano chak muki. Jodak nyaka sani ma Ododa nyiso ichwang' margi. Last 40 years nang'iewo lo gi maji Ododa. Lo ni onyiewe ok en lo mar sirikal. Koro jogi osebedo ka chandowa e lo ni seche te. Ma kata nyithindo ma wan go sani yumba gionge gi kwe ka gineno ng'ama gikia kata gineu kama giringo gibiro ni mami darowa. Sirikal kiawa gineno ni wan joma ok dhano. Kidwa loso gimoro kikuongo iwuoyo gi ji. Ok miwa muda mondo miyo kata kwa gologi to gigo te wadar. Koro ka gibigidage. Onyesha ilikuwa hii ni 2016. Hii ni mojawapo hiyo kadi tulipata wakati hiyo. Na hii ilibidi wao wenyewe wameandika alafu kisha wanarudisha watu plot moja wanarudisha watu kama 8. Masi mwenyewe watu wakao kwa board meeting na yeye akaruka, hakuna file yote ya Ododa Estate. Uzuri tulikuwa na documents photocopies tuko nazo hapa. Wanakuja kututisha eti tuame. Na sisi tunasema hatuwezi kuama. His Excellency was concerned that he is doing affordable houses in other parts of Migori County, but he's not seeing any breakthrough within Migori town.